Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Oimore kendo janeno mar Color TV kamoro moro maintie rwakini machiegni weche manyien saa 3 mar otieno magin ng'endo weche achiel kachiel ka en tarik 6 dwe mar 6 higa 2026 ka weche gibirni ka inyalo yudwa e laigo mago mag tudruok mag mbui kamoting'o Facebook Live men Color TV ka achiel kod X men @Color TV kendo bende YouTube en Color TV Live. Magi e weche manyien wan go tino masani ka jaloko marwa en achiel kuom jogo mabe nowito nyithindegi ariyo nolero ni kado bende achiel kuom jogo mabe nowito nyithindegi ariyo nolero ni kado bende piny owacho tim chenro mag ni koro tim yangruok ne ringruok gogo ni kinde koro deko ahinya ka giwacho ni piny owacho Turkani odeko mondo mi omigi thuolo mar timo ik mag nyithindegi. Jagono nolero ni ok gimor ka lit mane chunygi gidwaro mondo mi gitiekre koda wach mag iko nyithindogo mondo mi lit no rum, to kata kamano deko ma piny owacho ne godo gi thuolo masani miyo mano ok nyal timore. Ne giwuoyo kama e sach yango ringruogo e kar keno mano ma Naivasha. And we came here this morning as a family of one of the girls that lost their lives in the fire tragedy that happened in Utumishi Girls. And we've waited, and thankfully that the families are going through because we need to come to a closure of this matter. We need to come to a closure of this matter. And without barring or completing the process, it will continually bring the memories of our children, and also continue to bring the pain trying to carry. So I just want to request the government that, if possible, to allow us because this is not a ceremony. There is nothing to celebrate about this matter, and there is nothing to expect. We are not coming together for any celebration, any celebration. So they should allow us, if possible, to take our bodies, go and finish the process, because already there is a lot of cost that the families are incurring, because a lot of mourners are tripping to our families, and the cost of hosting them is already putting us into midhiero mar mach maber no mucho odiochieng' ka nyithindo to ne nie chenro mago mag tuke mag skul kata sports e seche ma masira no bende ne omuocho e kaunti mano ma Nyamira. En skul mano ma Nyambari Boys bende mach no muocho odhiambo mano ma kaunti ka koro mani kelo moko kuom skunde ma bende midhiero mag mach osewang'o kamo kuom skunde kamoting'o mano mar Kisumu Girls ka achiel kod Menara e sub county ma Muhoroni bende ne oloro ma koro no nyis jonyuol mondo mine kaw nyithindgi odiochieng' ma koro ne koten koda luoro mane nitie ni midhiero mag mach ne nyalo wuoke e seche gogo. Bende en jagoro migawo weche mago mag somo migosi Julius Bitok nogolo siem mager ne jopuonjre mosebedo kany koda timbe mago mag wang'o skunde ni chik ibiro kawnegi maonge dewo. Bitok wacho ni ok en gima makare mondo jopuonjre odonjre kany koda timbego magalagala, gin ma bende koro wacho no simiyo skul mabuoro bedo koda midhiero ka achiel koda lal mag ngima jopuonjre mamoko kaka mano manotimre skul mar Utumishi e kaunti no ma Nakuru. Decided to deal with those people, and we are putting them on notice. Even the students who are burning schools, you will not go scot-free. We shall come for you. If you are responsible, tutakupeleka jela na tukufunge huko hata kama ni mtoto. This government is putting 770 billion in education. Alafu watu wachache wanataka kuja kuharibu. Watu wachache wanataka kulete mnyokonyoko. Ng'eyo ber mar somo mabeno ng'e kaka quality assurance
ne kuonde tiegruoge machal koda mago. Mano Dr. Meshack Opura nowacho ni tukegi moko kuom chenro makare ma bende konywandi e tiegruok mag jopuonjre ma kamato nyalo biro konyogi kinde manyime mar bedo kanyo koda talanta mabuora ma ok achiel kende. Bende e sach nyasi nogo paro makama nomi lwedo kod jotelo mopogore opogore kama oting'o jalup jakom mar riwruok mag kuonde tiegruok man alwora mar nam Lolwe mong'ere kaka Kati, ma bende en jatelo e katiegruok mano mar Rieda Technical County mano Mosiaya Mikael Elizabeth Okulo, ma bende nowacho ni tukego osenyiso nyalo mar rawere kata nyalo mar rawere ni godo kaka achiel kuom yore mago mag yango nyalo magi. For world championships in athletics, Kenya is always number one. But then it starts from the ground. It starts from the institutions level as we nurture and mold them up to the national level and even international level. So for us, this activity is very, very important to us because we are also nurturing an all-round student. There is an adage that says that work without play makes Jack a dull boy. Kati Lake region is a region that begins from Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii and Nyamira counties. Those are the 6 counties within Kati Lake region. And in Kati Lake region there are 37 public technical and vocational colleges and national polytechnics within that. Today we are gathered here for the Kati Lake region athletics and indoor games 2026. Our host is Mawego National Polytechnic, and we have 32 of those institutions represented. Riwruogno mar Scouts noyango ni thoth skunde ma pacho ka osebedo kokawo mayot wach mar tiego jopuonjre kagiyango ni mani en yo achiel manyalo kelo kwe kach koda luor e kind jopuonjre giwegi e kinde ma gin e skunde ma kamago. Kuria East is one of the smallest sub-counties. Scouting has not been doing well here. So we decided to come here to do what is called sensitization. As scouts, the FGM somehow, because most of the girls who have undergone that, sometimes they are told, sasa wewe umekuwa mtu mzima. Those are things for young girls. These are people can volunteer some good information for us, because actually we expect that a scout is supposed to be a friend to everybody. Even those who are planning bad things, scouts can be, in a clever way, can really get some intelligence information from them, and they share with the school administration, and then we arrest it early enough. Of course, with the schools that have CCTV, those cameras. Sgor miwalere e wacho nogo. Wiri marbe. Sgor miwalere e wacho nogo. Wiri marbedo kuda katuke nogo malombo wankachel kudumago mamiyo jinyiero. Gede mago mabdo kuda katuke nogo malombo wankachel kudumago mamiyo jinyiero. Gede mago mabende thutho ganda jo Kenya pokomiyo mahino maliche mokalo. Gede mabende thoth ne rawere ganda jo Kenya pokomiyo mahino maliche mokalo. Gede mabende thoth ne rawere donje maliche mokalo. Gini kelo jaod bura ma uriri migosi ma kugola nyameta maliche mokalo. Gini kelo jaod bura ma uriri migosi ma kugola nyameta. Kudutune yao kar studio nogo mabro konyo e were man koda ka were mopogore mago magutimo wer ka achiel kod miyo ji nyiero mondo mi koro to yud thuolo mag timo recordings bage e yono makare. This year I was particularly excited when I saw the president. Gruok mag weche mag mbui ka achiel kod weche go mag computer mondo mi obede yelono makare ahinya to kuonde mag apisi mag sirikal. Oyango ni mare ahinya to kuonde mag apisi mag sirikal. Oyango ni mayo achiel mar bero ngima rawere kendo bende okobido chien kata dichiel mondo mi weche makamagi odhi e yono makare. One search is already at the Tibet. There's one ongoing in Pinyowacho. We are also going to equip especially the chief's offices that we are building now. Office chief Nibedo, Nitiere Kamonya Romo Yuana Inchi, Ebate Kanyo Biketune, where there is an ICT hub in every assistant chief's office. I think the last about 5 that we have built recently have that capacity. And soon we are actually going to equip them.
So that when you are on holiday, you can go to the chief's camp at the ICT hall that is next to the chief's office. You can do something meaningful. If you get an online job, you can continue to do it so that you earn money. Transform our life. Nyasi makamano jagoro mongirore migao mar weche go mag rawere Migosi Fikirini Jacobs neno yuare nyasi makamano kama bende no yango ne pacho ka iki mangima kata piny mangima ne koda ka kwan mathoth mag rawere kata kamano pinje mopogore poko temo duto temo jiwo rawere mondo mi ochorre machiegni koda ka kar tiegruok makamano mabendo yawo mondo mi giyud thuolo go mag tije kaachiel kod bero nweng'o margi e yor tuke mag lombo wang' mabende gin godo mopogore kaka achiel mar kelo ng'eyo kaachiel kod rieny ne rawere makamago. The film hub, it will help many young people. I'm so shocked that our people who came to entertain us here have their songs recorded in this facility. That means there are young people here from Uriri who have already gotten employment out of this facility. That means the people who used to travel all the way to places where they could get these facilities now have cut down the cost of travel, and they will only be required to come here so that they can do their production. Kala TV kuwuok e kar chung'od bura ma Uriri kaunti ma Migori nyinga Gorkoli. Janeno mara kamoro mantie weche gi bin achiel kachiel kokalo e Kala TV ka wadhi e yweyo matin ka waduogo to wami moko mathoth. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuch Pang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka Pang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Pang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Machiegni kendo kamoro moro mantie wadhi nyime kod weche manyien. En jotelo mawuok e imbono mano mar Kenya oramo ni pod gidhi siro jatend piny owacho masani Migosi William Ruto e yiero mabiro ma 2027 ka gigeto ni achiel kuomgi biro kawo telo ka Ruto biro tieko tije 2032 kane otelni kanyo kod spika mar od burano mamalo Migosi Moses Wetangula ne giyango ni kwan ma gin godo ber mar mondo mi gidhi giti godo e konyo Ruto e yudo telo e tielo no mano mar ariyo e yiero maduong' mabiro. Magi ne giwacho sama riwruoge mopogore mag siasa bende igeno ni biro medo wuok kata biro medo bedo motelo yiero maduong' mar 2027. Wetangula mane wuoyo e kachung'ol burano mano ma Kwisero e kaunti mano ma Kakamega ne onyiso joluya ni obi omi Ruto kura higa manyien to giikre ni higa 2032 to koro nyaka gibi gikaw kata gibed gi jachung'
mabiro kawo telo kwa kuom jatend piny wacho masani. Paro makamani bende koroni noselwedo kod jokanyo mar rukonogo ka jating ndai mar jatend deserves another. Wale wanasema Waluya wasikuwa rais waende wasiende. Wetangula anatosha kuendesha Kenya. Baada ya Rift Valley ikuje hapa ama isikuje. Musikae baridi Waluya. 2032 lazima Mluya akalie kiti ya enzi ya rais ya Kenya. Kweli si kweli? Tulikuwa na Mudi Awori alikuwa deputy president. Ni kweli si kweli? Sasa tuko na speaker wa National Assembly. Kweli si kweli? Ile kiti moja imebaki ni ya president ya 2032. Kweli si kweli? Tuko na Weta anatosha atoshi. Na safari ya mbali lazima utembee na mheshimiwa president. Ndio Weta Ruto akitoa mguu, Weta anaweka. Ruto akitoa mguu, Weta anaweka. Mimi ni mfupi lakini huwa naona mbali. Mheshimiwa William Ruto akienda anaenda miaka ngapi? Tunampatia miaka ngapi? 5. Sekalika rio. Alafu akitoka tumesema Mluya anatoka wapi? Hapa kwetu kwenda kuingia kwa kiti. Tukiweka mtu mpya anaenda miaka ngapi? 10 kulingana na katiba. Ni gani fupi kufikia presidency? 10 ama 5? Hiyo hesabu ni ngumu. Si ni 5 iko rahisi. Ili pia sisi tuwe na state house tuweze kukaa pale, tuweke mtu yetu aweze kukaa kwa hiyo kiti na ambaye tunasema mheshimiwa Wetako hapa, nataka tusukume hiyo gurudumu aweze kufika huko. Mama ukitengeneza chapati. Eweche mama kubende ni kwa korogole jopur. Ma chalo kaka pilot. To wabro dhi yaro kunde mamoko bende. Aero bende kidhi to wantiere gi ekas malawo 200 mabende waseyawo. Target wa en jopur 1000 malawo 200 mabende waseyawo. Target wa en jopur 3000. Nikech wadwaro ni mondo wapur sunflower kunde mopogore opogore. Nikech wadwaro ni mondo wapur sunflower kunde mopogore opogore. Region ma Kisumu kata Nyanza kende. Wadwaro ni mondo wadhi regions mamoko machalo kaka Siaya gi Migori. LBDA biro konyowa e weche machalo kaka mag mechanization, gin mago weche mag puro, kendo e weche mamoko bende kaka mag iluongo ni kata yao canals, gik machalo kamago. Koro wanyalo yudo pi e yo mayot, yo inyalo losnwa e yo mayot, kendo wanyalo yudo kata mana gik machalo kaka tingni. To chiro bende gintiere go. Value and the income that comes with it is quite huge as compared to other crops, and the income that comes with it is quite huge as compared to other crops like the ones that they've been planting here, that the sugar cane and the maize. So that's why Etabende kumachelo en jodolo kod jo piny magin jo Kenya ojiw mondo mi koro ni oket piny Kenya ya alam makende kinde mabende koro wach masiche mag mach osemonjo skul mopogore opogore e thurkani. Mabiro ka koro bende ne gijiwo wach mar lamo ne piny Kenya kach koda weche mag siasa motel ni yiero maduong' mar 2027. Kwayo makamani nogol kanyo koda mokuom jodolo e kaunti mano ma Kisumu, kama ne otele kanyo kod Bishop Charles Okombo ka koro ni ne bende gikwayo jopiny mondo mi kiny owuog oko e kwan mamalo mar yore nyasi mano mar lamo bag alap mano ma Mamboleo ka achiel kuom yore mag lamo ne piny Kenya kod midhierni makoni koda kocha mondo mi kwe onyal bedoe. Jodologo ne wuoyo kama. Onengo lemne piny Kenya ahinya nikech uneno kaka nyithindo timore gi sikunde, wang'o sikunde, gik maricho richo timore, to Nyasaye manyalo geng'ogi ok dhano. Omiyo wakwayo ni nyaka lemo dhi malo ne sikunde, lemo nyaka dhi malo ne siasa mondo ji kik bed gi dhawo gi gor abila.